Indah maji pako ni? Indah no, Indah ipako nikecho trend. Yani yo trend. To ken number 1 mara. Samoro number in number 1. Personally, or number 1. Sawan personally okay number 1 na jo Anglate number 1 maga. Yeah. Aunge gi favorite. My favorite Anglatist aunge go. Uane thumbe mogolo masane ne. Tumbe masani mogolo ni ase awinje kendo en gi problem. Yeah, and get ya. Abe tu maji pako malij bika. Abe no, maji pako malij ni problem. Tom prince na basane gi problem. Yes, nikech kingi o problem atom ne. Ana bro wuoyo. Wuo bwana. Abro wuoyo kata ngeni en gi fans. Indah masane nigi problem. Anyo changene gin tumbe adek. Karen tum achiel moriw. Mara nyar jaduong na love song nika inokega wino lawi kiotimore nade gik moko adek oriw achiel. Mano mistake number D. Mistake mar ariyo. Beat ma golgo thum ni ma bidema. Macha bidema mar wechao jathum diwinji. In michayo jathum. Diwinji bid cha gibidne. Mano mistake maduong. Diwinji ana asiwindo ka winjo thum ni gima bere thum cha en mana video. Beat en mar ema nyaka kubo ochako kuba ema jalamo no pako niya. Ngoba kiasi wurbaru itimo waya nade. To pake to twist mana matin. Koro kikia music to kinyal winjo. Main korka kore thum cha video kende maber. Video is 100%. Made ine mino no thum macha cancelled. And kadano no thum out of 10. Audio side 3%. 3 out of 10. Video 10 over 10. Video is amazing, but audio. Me pako Jeff wunya tanga kako timu tich maber. Otimo nade to kopo bidema. Diwinja newe chao jathum gi bidcha. Tende din tuntutu. Omera play na do 3 over 10. Apingi. An audio e maber na to video ok ber na. We okongo golwa gi momiyo en Mr. Kede bi. We okongo gi momiyo video ok ber. Bi sabedo king'iyo video no. Nitiere kuonde moko ma oshute e pap kama kanyo involve fans. Ineno. Dhano dip to apoya bing'eni ngima tin cha. Kacha ber ko shoot movie scene mo shoot cha. Machingeni movie. The whole of gicha en kaka movie. Ineno. Bito copy. To poki winjo ya to Evans ero thum karo kya thum. Di winjo chao jathum. In mi chao jathum. Win mi chao jathum. Tende do. We chao jathum. Tende do. Nyar jaduong. Tende do. Tende do. Copy. Copy giba. The different is Kende. Lakini the whole beat en marema jalamu. Luoruru ema jalamu pija. Nikura moka juang wow. Wunyandare this morning, leo Monday, his song Enyametoa is trending at number 3. Just imagine 17 hours. He has over 200,000 views. Wunyandare makofi, congratulations. Nikona shida moja na hizi ngoma za Wunyandare. This is just me, eh? I'm really struggling kusikiza the lyrics. I don't have musical ears. Siji nini, misielewi. The lyrics, I can't locate the lyrics. In fact, mimi kenye nafanya, every time Indah akitoa ngoma, naendanga kwa profile ya huyu jamaa anajiita Leon Hart. Unajua Leon Hart? Huku ndio at least anaweza andika kenye nasema hapo. Many Indah songs. Mimi naendanga kwa Leon Hart. Ndio nione at least zile vitu Leon Hart ameandika hapa, because kusema tu kweli mimi hata hiyo venye hii ngoma mpya inaanza. Look, the flow is there. The music is sweet. But unajua mimi ni mse wa lyrics. Mimi when I listen to songs, I listen to the lyrics. I struggle so much to listen to the lyrics za Indah. Si ati na limit Indah, na siwezi. He's our king. But I'm really struggling to, listen to the words, the lyrics. Hizo lyrics imwonya sana Indah ya wato. Nino kataka ko mondi gini wer kacha, papati gini wer, gik mo wachi winja maler, maleo. Ken hite marach, anakia. Kawacho maracho sipe Indah ngwana uru, an Pascal jakano achiel kene matek tok tar. Aneno ka Indah ogolo thum, kendo ji pako thum ni thum ber. Ma ji pako thum ni thum ber.
Onge. Okaneno kaka ng'ama ong'e thum okaneno. Gima bet bere thum ni en video. Quality. To be video no idea mar video owuok e thum Falipupa mar science fiction. Coloring, acting ma idea mar Falipupa. Koro director manyo direct thum ni odai okao idea e thum mar Falipupa mar science fiction. Koro idea mar video margi gikao kacha. Though video to ber, the quality of video is smart. Acting mane yeno ber nikech awangla rumba the video should be like that. Nitie ngama wer gi ngama act. Ok ni wer ti act. The video is good. But the idea of the video obiro from science fiction mar thum Falipupa. Mana dieri, kin ngama ong'eyo, kin ngama wero thum the YouTube kata sani. The search science fiction mar Falipupa in a video. Idea mogol kanyo gole thum cha. Aduoge audio. Beat. Yani akia beat ngama noloso beat ni. Ma beat mar Wechene ja thum from the beginning to the end. Ma beat mar Emma Jalamo. Emma Jalamo bro don kiluongo ni the father of Wangla. Emma Jalamo. Ma beat mar Emma Jalamo Wechene ja thum. Gimo keti mopo mondo mi chach wit ji en saxophone mantie kanyogo. Lakini gik modong te ma bide Emma Jalamo. Ma bide Emma Jalamo war Wechene ja thum. Idea onge ka. Onge idea thum ni. Onge. Thum ka chakore o chakruok gi chako gi kak chakruok mar thum o chak gi beat mar Zena. Thum Prince da machon maluongo ni Zena cha. Emo chako. To ko chako ni to ngama nogo piano lokialo ka koren maro pija cha full time. Onge gima nyien ka. Onge gima nyien ka. Were manyien. Lakini beat en maro Emma Jalamo. Wadwa gik manyien, wadwa di jo bed creative. Ebo miya we producers gi jo piano gi. Kata ko bedo ni ja piano chema nogo ne Emma Jalamo. Ang'o miyo do Emma nogo ne Emma Jalamo piano e thume mar Wechene ja thum. Ang'o miyo apply lwete kuma nogo e mar Emma Jalamo chema biro apply e thum mi Prince ndani. Ang'o momiyo? Ma beat mar Emma Jalamo cha thum te. Saxophone modonjo kanye mopoge matin. Tija thum minge maber ni ngi talanta mar wer. Samo se mi beat inge nikech thum Emma Jalamo mar Wechene ja thum en thum manoit. Ma Prince da bonge thum cha. Sama no se mi bid cha. Noni go beni obedo piny to winjo bid cha. Ong'eyo ni ato bid ni dwa chalo na gi thum Emma Jalamo kwang many beat machielo. Ma bid Emma Jalamo. Thum to bro trend nikech marketing mose miye nyaka to trend. Lakini it lacks originality and creative. Beat en mar Emma Jalamo. Video owuok kuom Falipupa science fiction. Wadwaro ni ilos giri ma very unique ma ine miloso. Ok ni sample ma ikaw bide Emma Jalamo iket ka idhie video ikaw mar Falipupa iduog ka los giri. Los giri. Onge. Okaneno. Quality of video maneno kanyo. Onge. Gimora mora copy paste. Anta se wacho an Mr. Kede. Yes, nyakora mogi machiegni kendo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation ka kawuono to wachakwa kelo ni kaka pile gik ma opogore. Wan kaende gima sani pod omako piny luo kabisa en wend Prince Indah mowach ni ilonge nango chaendo nyar jaduong ni ka chaendo kendo aneno kodhi maber kabisa wang'e kanyo no endo mondo mi bende wawinje matin. Meanwhile, ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation koponi pok subscribe no subscribe ke channel ka chiche endo ko wachiko 20 wachiko ka chiche endo 26k 26k. We just have to appreciate our fans.
Naneno ka chendo ka wadong manage 100 mondo mi wachop 26k. Koro ka in kanyo to pok subscribe, please subscribe mondo mi wager brand mag joluo. Ka indie mwadhume dholuo, ka indie madiri te nitiere. Jomoko toko hero, ji ok nya heri te, but jomohero adieri to nyaka here LTN. Wewa manya ne thum Prince Indah manogolo be ne gima ng'ato timo maber nyaka appreciate, gima ng'ato otimo maber nyaka appreciate first. Prince Indah kata wadagi ang'eni ng'ato nyalo wacho ni nitie Luo King, nitiere ng'ato ka ng'ato nigi fans ge, ok dang' notamre, but gima nyaka wayie en ni sani to koro Prince Indah omako piny. Kata ka ng'ato oken fan ne, okin fan Indah, but nyaka yie no omako ang'owa, omako piny. Koro wan ka endi gi wend Prince Indah manogolo manyien niendi, iluongo ni Nyajaduong'. Within 20 hours werni nigi 226k views. Within 20 hours werni nigi 226k views. I believe ni mano wer mondeko piny. Mano wer mondeko piny. In ng'ama nena views mari gi wer manogoli chalo nade? Inyalo miye comment kanyo endo mondo mi bende wawuoye matin, kata inyalo oronwa e email clip mari kata comment mari, iwacho ni luotrendingnation@gmail.com. inyalo ketonwa kanyo to wasome direct. luotrendingnation@gmail.com. Any communication midwaro inyalo kete e luotrendingnation@gmail.com. Very soon wabro miu number mar luotrendingnation@gmail. Wabro miu number mar luotrendingnation. We okungo winja ne thum nindi. En thum tadwa ni winji, nikech nitie jomoko pinge, jomoko be supporte. Kang'yo ka endi be aneno nyako miluongo na Awuor niendi ma nyako manobedo vixen. Nobedo vixen e gini mar Prince Indah. Nyajaduong' thum mar Prince Indah manogol nindi. Awuor. Ng'ama nigi connection ga Awuor, konene wamanye kaka LTN Luo Trending Nation wamanya Awuor. Aneno ka oketo ka endi behind the scene. King'eni Awuor manyocha vixen en osiepni, wamanyo Awuor. Then team Prince Indah miwa uru connection gi Lui. Mano kumoting'o Pius Omudho, please. Pius Omudho miwa uru connection gi Lui. Lui en ng'ama is a good actor e piny Luo. To pok ng'ato kele mwawinjo nonro mare. Pok wanene kata mana Ramogi TV kata anywhere. Koro Pius Omudho, ang'ene you are a great friend of mine and you are able, you can do that. Connect wa gi Lui or any other person. Koro wan ga Awuor ne kaendi miwa uru connection ga Awuor. Wamanye kata ka Awuor neno gini, Awuor manyo bwana, wadwa ni bi iwuoye gi jopiny. We wang'e mar Awuor ni matin. Awuor ni kaendi aneno ka en gi 4 point something subscribers. Ma Awuor.
I'm so sorry for not coming on here sooner. My name is Awar and thank you so much for tuning into this video. If you're a new subscriber, welcome darling. But if you're an old subscriber, I love you so much. Thank you so much for sticking around. So this vlog is just like, you know, an introduction vlog. First of all, to say Happy New Year. I know it's February, but come on now. Some of us, we start the new year in February because January is only just a trial run, you know. Anyways, I'm in Nairobi right now, but this vlog actually starts in Mombasa. I had an exciting past few days, which you guys are gonna see in this vlog, obviously. So I'm really looking forward to showing you that. But for now, I'm actually just trying to relax. I've been here for Maber, Wechene have been in Nairobi. No, this vlog is taking place in Mombasa, but I'm now currently I'm in Nairobi. You know, Manawur, Koro, Awar, Wamanyo connection. Mondo mi iwu gi jopiny gi dholuo mati luongo ni LTN Luo Trending Nation kibiro ka nyaka koro wach dholuo kare kibo wacho ni emoso jol nage manyako manyocha odbedo Vixen. Aya mano nwa onja nikech nyaka bi wa promote jo thurwa koro Awuor no endo kaka neno no Awuor and Vixen manyocha o feature e thomenda koro wadhi e thomenda mwenyewe Prince Indah Janabi tusiepna Janabi adwari interview team Malaika please organize nwa uru interview gi Janabi wadwa Janabi owuo gi jopiny e LTN Luo Trending Nation mae ndie yore mwanyalo build godo Luo industry wan kaka LTN kopo ni ati Janabi obiro kama wuoyo mana kaka nyocho udhe ka Jeff Onyatanga mobelte waketuru gigi bedo light nikech wambende at a given point ibiro dwarwa kumoro for promotion awayiene Malaika wayiene sani to pod watenande but we are growing unyalo paro kaka umbende nudongo. We've been making an attempts to make appointments with you en manani ati wabiro pango wabiro chano ok Rach wayiene you people are busy but we are seeing you are giving other people what interview koso kopo ni udwago e kizungu wambo nyago e kizungu Malaika waerunde tuwe uru negletwa wajo LTN. Aya ma ilungo ne Evans Ochieng Prince Indah mwenyewe wekoro wadonji kare ka tom trend daga mawuoyi matin usechopo 228,000. Aya waonji matin nyajaduong tom mameta no fiber helps you poop, right? Nope. What about drinking lots of water? Nope. Iwijo kanyo nitinga mowacho kanyo ne odipo wuod baro lengo nitie thombe mamoro mwa indogo ne odipo wuod no ilongo ne Ema Jalamo odipo wuod baro lengo timo waya nade no koro en ka to gone odipo wuod baro lengo ine mora lenya koro thumbni we agole screen onyalo bedo gi copyright jogi tiyo daya moromo koro ineno kaka itimo we wapande kamano samo wuoyo ne mathin nang'ene kata ka en copyright okonya gini thumbni jomoko pinge na wuotho ka penjo views kaka jinene. By the way, it was our pleasure to meet Mr. Kede all the way from Mombasa. No meet Kode Nairobi. Mr. Kede pingo thomne. Aya, wan gusie be Prince Indah kabisa. Ma lao Prince Indah mogine be pingo thomne. Mr. Kede pingo thomne ni thomne is not original. Like the beats has been copied from the original song Mare Ema Jalamo. Mawacho ne ini chayo jathom. Evans bechak pinge eno pingo video okadona along no method okungo winja ne iwinja ne ni joge wacho nango to in te wachi ano makata ma Indah majipako ne
Indah ipako nikech o trend. Yani o trend. To ken number 1 mara. Samoro number in number 1 ni. An en jamana. En jamana, udongo jamana. Wapenjo ni ya in number 1 mari. Personally, or en number 1. Sawa, an personally okay number 1 na jo Anglate number 1 maga. Yeah. According to me, jo Anglate are doing good and they are doing mistake. They are doing bad, good mistakes. Koro gitegi number 1 na gintebo ki number 1 mara. Yeah. Mane momiyo kawuono ipako ng'ani kinyi chwade. Mane momiyo nikech an ka okanyal kao side. Nikech jogi te adwani kaneno mistake mari ng'ane buka. Kaneno mistake mar ng'ani buka. Koro mano is the thing. But Indah poka by the way, nadwa wacho ni Indah poka appreciate but naneno ke wacho kacha ni oyao sikul ji kopo. Ineno ji mang'eny wacho ga ni ok adwar Indah but ki follow videos ga machon ibiro do kan tie kuma sepake Indah. Na sekondo nyaka Indah ne oyao school jo muziki somo mos. Machaka wacho e video no I can remember na wacho ni gimomiyo Indah dhi maber nikech en gi good management keto joma saraunde gin joma tiyo ga kili joma riek. Then mano ok nyal block from kone gima dieri. Kata mistake motimo, yes. Kore mono momiyo wacho ni aonge gi favorite. My favorite to Angla artist aonge go. Uane thumbe mogolo masane ne. Thumbe masani koka Thumbe masani mogolo ni ase awinje kendo en gi problem. Yeah, and igedi ya. Abe thumbe ji pako malich vika. Abe no, thumbe ji pako malich ni problem. Thum prince na masani gi problem. Yes, nikech king'iyo problem athum ne. An abro wuoyo. Wuo bwana. Abro wuoyo kata ng'eni en gi fans. Thum Indah masani nigi problem. An nyocha ng'eni gin thumbe adek. Karen thum achiel moriw. Mara nyar jaduong' na love song nika inokega wino lawi kiotimore nade gik moko adek oriw achiel. Mano mistake number D. Mistake mar ariyo. Beat ma golgo thum ni ma bidema. Macha bidema mar wechao jathum dhi winji. In michayo jathum. Dhi winji bid cha gi bidne. Mano mistake maduong'. Dhi winji ana asiwinjo ka winjo thum ni gima bere thum cha en mana video. Beat en mar ema nyaka kubo ochako kuba ema jalamo no pako niya ngoba kiasi wurbaro itimo waya nade. To pake to twist mana matin. Koro kikia music to kinyal winjo. Ma in korka kore thum cha video kende maber. Video is 100%. Ma de ine mino no thum ma cha cancelled. And kadano no thum out of 10. Audio side 3%. 3 out of 10. Video 10 over 10. Video is amazing, but audio. Mipako Jeff wunya tanga kako timu tich maber. Otimo nade to kopo bidema. Dhi winja ne wechao jathum gi bidcha. Tende din tundudu. Omera play ni. Play na thum. Wa play thum yani ya. Kik jipa kapaka ji. Ma thum no. Awinje. Tende din. Wa play di marema. Ana wuogi fact. Wechayo jathum. Wechayo jathum. Tinderu. We ad no kal. Winjo tinderu. Timama. Wene. Tenderu. Nini awuogi fact. Video was totally good. Tenderu. Tendede. In michayo jathum. Tendede. In michayo jathum. Tendede. Nyajaduong'. Chuo to wedete. Tendede. Koro gimopogo gi en saxophone. Mache gimopogo bidcha. Oge gima ja piano chotimo kacha copyright, my friend. Tudongeni producer to kwanya blame nikech producer nyaka bed blamed. Mazee, gicha inen gima inti macha thum mineno ni mato tendedu wechao jathum. Tendedu nyar jaduong'. Mera.
Anu kawuoe akwong thum no na en mana aketo ne notification kano chako ne ta chako kode na winje. Video is a very excellent. Video is 10 over 10. Thum 3 over 10. Audio. Mark my Video take. Video take. Audio 3 out of 10. Mane kiba kaburu watie kagoro. Mane iwinjo riati to makawuro to mogol kawuro. Maji pako cha. Video take 10 over 10. To audio 3 over 10. Apingi. An audio maber na to video ok ber na. We kongo gol no gi momiyo en. Mr. Kede bi. We kongo gi momiyo video ok ber. Bi sabedo king'iyo video no. Nitiere kuonde moko ma oshute e pap kama kanyo involve fans. Ineno. Dhano dip to apoya bing'eni ngima tin cha. Kacha ber ko shoot movie scene mo shoot cha. Machi ng'eni movie. The whole of gichacha en kaka movie. Ineno. But ineno kamoro nitiere ka ngoma rumo. Kacho ndingo fans emo timre nade. Obede. Iyudo ko nuo reputation mar clip. Onuo. To ni video no cost 2.5. Machato 2.5. 2.5 ni ng'ama wakie ye kanyo en demo luongno Vixen jomodong ka tem. Jomok gin mosiepe Indah jomoko marundore gi Indah Mombasa ka. Lokoro ibe bio kodi gi momi audio Rach ne. Ibe bio kodi audio Rach ni man. Audio Rach na nikech beat. Beat copy. To poki winjo ya to Evans ero thum karo kya thum. Di winjo e chao ja thum. In mi chao ja thum. In mi chao ja thum. Tende do. We chao ja thum. Tende do. Nyar jaduong. Tende do. Tende do. Copy. Copy giba the different is Kende. Lakini the whole beat en marema jalamu. Luoruru eba jalamu pija. Odio winj thum. Tende do. In mi chayo ja thum. Tende do. Nyar jaduong tende do. Nyakoro moga kene no Kenyo and my lungo ni LT and Luo Trending Nation kawuono wan Nairobi ka wan gi Mr. Kede all the way from Mombasa. Kendi winjo kako wacho ka cha endo keni Mano kaka ginene. Iwinjo thumbe ariyo. Wambe we wa compare thumbe miwacho. We wa compare ne thum in michayo ja thum. Kaso wachakwa compare gine ma. Koro wachake thumbe ma. In michayo ja thum. In fact anyalo yawo gi ariyo. Koro kase yawo Prince Indah. Ayaw Prince Indah se yawo. Ayaw Prince Indah. Beda kanyo. Adwa wa compare gi Prince Indah se yawo. Aket matin kama. Kase kete matin tayaw Emma. Kasto wa compare. Emma jalam. Emma jalam. Atim kitu. Aya selo Emma jalam koro. Emma jalam wechayo nyathum. Aya. Koro bedkin wadwa moke mondo winyi. We a mute mar Prince Indah wawinyi. Okete maduong. Mano advert. Winj gini. Itimo waya nade no? Aya. We waposi kanyo. Otipo wuod baro lengi timo waya nade? Aya wachak marenda. Wachak ma Prince Indah. Mar Prince Indah.
Ma presenda en ma. Maro Mr. Kede ne rizo nea. Kocha en odipo gudu baru lenge temo waya nade no. Kone odipo gudu baru lengo ine mora lenya. Iyudu gini. Kasto tindudu. Koro wase ya kanyo. Wakompea waya. Ma is according to Mr. Kede. And personally to meet. Now I don't care about beats. Nikech. And gine. Ngani tuketo mwigidhi kanare. And at yugi beats magaji. And there is no day manyalo complain about beats. Nikech. And personally at yugi beats magaji. Koro anangi umit marathon. But according to Mr. Kede, no actually onge creativity. In mingi akanyo no akelo gini ne in monde me wane comparison. You compare and contrast. Aya, koro wadi bele ge thomane. Waket mareno. Aya. Upija kumako tum woyo kama ana mene gene jada mudo kasi wijo kanga chwachini ano omene ngane ano mene iwaje nango otimu introduction eno keu yawa eno keu nga ano ke govino lanze koro ngato kane nene to chalo gima ID ya kuom gine Indah iwijo ane jawa mamino chienginda ane jawa mamino bejo ya ngano timu introduction ngane ane mimi keli jabaro chiago ane kiki kanyo imaji ema gane wacho kasto gine kaka beat go the in me chai jatum tendoro in me chai jatum tendoro kore ngene kasto bino wacho ni kaka wende na rio bet en ge parts an korka kora from LTN headquarters makore stand na usewinjo stand mariji kik ngatu gura kalore gi gima ngato wacho an koro ma stand kaka ja LTN kako mari ma stand na idhiere di chwanyi ma stand na di moro kodi an ma stand na tumono indo golone ko kawuondo enda to kawuondo fans ge to kawuondo ra to mne met na mano be nyaka tiek go nikech samoro ino Rach ni an thomne mit na ano mit na kendo na keta time makano chopo sa ochiko na watch kendo Nyasaye nokonya noyuda ka nod ng'ato na wuoche TV maduong' kae an mana gi screen matindo an gi screen matindo tindo but Nyasaye nokonya by that time screen era tindo but by that time my screen metoro by that time ne noyudo ka ne anod ng'ato ne na watch screen maduong' an pudagoyo big up ni Janabi. It was a nice one and Janabi continue going far. Ji nyaka bed gi views mopogore opogore. Yeah.
An kata gosiepe na mosebedo ka support LTN seriously. LTN wacha dieri, LTN onge gimipande, LTN kendo gimbe gisebedo kata ka gimea weche jomoko to gi follow up ne mari mana mi chada kiketo. To sani giwinjre koda nikech oketo margi. Iwinjo? So that is how human beings are. That is how we work. And anytime magiri ok nyawuoye. Achaka no kendo. By the way, I personally love Prince Indah. Prince Indah, I love Gango. Prince Indah en ngama tiyo gi intelligence. Akili. Nikech Prince Indah ng'eyo ni koko wuoyo wiye to rumo. Inyo. Prince Indah nigi teko mar mako ji te ma wuoyo kuome. Gi resource. Te. But the moment maybe imungo dho ji me ji obedo silent. Nitie jogo moko ka indi ma ji oluoro. Gin jo Kagundo. Ng'ani kiwuoyo wiye to nyaka go i Kagundo Road. Ng'ani kitimre nade. They grow, yes, but they don't grow that much. Why? Because people intend to stay away from you. Iwinjo ka ng'ane go. Kech gigi ji ong'eyo. Ok ni ati ni kata ni kopo ni ati ni ogo zako pondo. Ji kia ng'ama ogo zako pondo. Ji ong'e gigi. En mani koro ji olenga ni ok dwa wach. But ji ong'eyo. Koro yudo ka ng'at moro masa moro ni life ne ma private. Odwa mani obiro e moro. O withdraw. Ni ng'ane. Iwinjo. En tie luor moro mabe ji mi. Iwacho ni silence has power. Sameleng cha endo to nyaka ng'amon wuoyo kuomi ni ende be ochako penjre ni ang'o ma ng'ane paro koda. Because Omari is talkative. It is easy to tell gima Omari paro nikech Omari ng'ama wuoyo ga mang'eny. Ng'ama wuoyo mang'eny like mondo ming'e pache tek. And now that is the beauty of it. Sama ji kia pachi no to mano, it's the most powerful weapon because they don't know what you are planning next. But ki iwacho ni ati idwa dhawo gi ng'ato to say expose like how I see TikTokers. I'm sorry to use you. Like I'm gonna to go koda aburo biro ni live Monday to Friday. Like ng'ano seng'eyo strategy mari. Ok chape. Iwinjo. Lakini nyaka maki ng'ano ng'e strategy mari. Inikia ni ng'ano to ng'ere gi police mari. Iwinjo. Kori miyo kata no onge pesa, yudo kose olo pesa moro matin oseketo makidhi make ni to like ok dhi chape. Jathum maya madok piny mantie man gi experience nyaki ng'eni e industry ibiro ne jopiny, ibiro ne fans. Fans just have to talk about you for you to grow. And talking about you, it's not only positive. It must be positive and negative. It must be positive and negative. Yeah? And not that anything you have to respond. In fact, responding will not add you any value. Where you go? Nitie jok moko mong'ere gi duoko ji, but ok ong'e gi yor thum. Fans mineno mor sami duoko jigo. They are the same fans. Mabro koni ni angane ye wanki kolonge show. Let me use example mara Atomi Save. Atomi Save ji ong'eyo kendo ji ong'e ng'ane kiduoko riyo. But do those fans call him for a show? Jok mapaka Atomi ni duoko jigo. Do they call him? Iwinjo ni kidwa ng'ama jento luonge Indah ene mane ok onge gi weche mang'eny. Kik wiwil ni jok ma wacho onge gi weche mang'eny go oting'o nyaka jok ma wuoyo kuome negative. In kanyo idwa ni respond to any other thing. Like no. No. It's not that way, man. Anago content mar chieth guok ne. Chieth guok. Ok ni jitegi no moro. Ti joma biro kanyo, they come daily to abuse me, to call me names. But the question is,
can you spend your resources e gimo kidwa? Angeni mano fan in denial odagi adaga koro nitie ng'amoro mapingo Indah but onge gima Indah nyalo golo makal moko neno nyiso ni en fan to kodwa yie ya an gima Indah wero onge but nyaka winji an thom no rach na but winje mondo mi ono wach ni thom no rach ne nyiso ni winje from to. But on the other side, critics, we should also take it positively. Mwang'eane okonyo wa push industry. Jo angla, it is not the right time again mondo mi wawinj the Kagundo Road thing. Critics ema miyo ji dhi mbele. Ka ng'ato wacho ni ati ukirwakri maber, check it. Ng'ato wacho ni bwana umeri dhero manare ni, yes adhero. Look at it, ng'igi minyalo time. Ka onge minyalo time, why worry, accept ni adhero. Yes adhero. Then move on. Umari kameri pong but ground to you look at accept it and go. This that way. Okni ati ngano no wacho nani ati kena ngano kadware shona. Okidware nade, you need that person. Okidware nade, you need that person. And jok mineno me critics go, they also give you a story to tell. Emma Jalaw masani pa Korea tikia king of Wanglani. How many people mono criticize him? Oh, gik miwero yuare sani ngata dwa no you atom. Prince Indah dio duonde kiana sani ngata dwa no de duonde. Time. Ya. Argana chako chieth book bwana onge kumidhiye content urubuni ya waji yenyu. Sani. It is there to stay and I'm not running away from it. It is there. Ne chieth book. It is there. Jomatin mabiro nene will nene. Jomok bi nene. We are not relatives. Onge kumobiro rome elienda nyuola. Werigo. Umari yofa no kibika. Werigo adung. Leave it. There. Inenu gimechalo gimano. Tim gimetimo. So mane kaka en iminyalo miwa views. To kikikel tension e gige media. Kikikel niyo idwa chako yenyu kikikel nitie jomoko ma chunygi rach. In fact negisewe tiyo nyaka gi chuny gitiyo gi lungs. Kikikel ayany to koro nitie joma chulo kodgi ot kaka wan. Koro kik pachi moro mathin keti ayany. Wan wawache kaka en twatim analysis. Kopo ni yudo ko wache marach, ibiro tiwacho ni umari kani wacho marach, watem kama. Nitie jok magona nyaka simu. The other time nakonu Wood Phoebe ni bwana. Wood Phoebe gino kanya gola tiyo gi more than 1 hour. Tini dwa 30 minutes. Manoka Nikimelo no wacho ni Wood Phoebe ochamo pesa ne 100,000. Akoni no. Koko chamo ibire LTN. Wawe uruseyo nyithindo maya piny nikech koro duong to anatin. No. Ok watim kamano. Koro ng'ato kik wach ni mari gol gin okagol. Itimo ni iluonga tiwacho ni according to kaka gima nyocha temorecha. Nikech already osetime ng'amono kete TikTok osekete. We need to be positive, right? Yeah. Koro manen mapod LTN Root Trending Nation liet top pile. Subscribe na uru. Kaso tarik 11 be wan ka yeche maro awards. Ingama dwa timo kodwa advertisement, email wa en luotrendingnation@gmail.com. Kati inyalo tiyo gi nebni mapone kanyo tentatively. Inyalo follow wa in all the platforms from Facebook, TikTok, Luo Trending Nation LTN. We are trying to develop several things. We shall tell you as we move on. Even the Nash picture is also growing so fast. It's also there. The Nash pictures is also there. It's also growing. Koro inga manyalo gombo mondo ogerwa. The Nash pictures goyo pichni augolo video. Yeah, very soon we'll come. We'll give you location and everything. The Nash pictures. Thank you so much. Waraduru Kendo next time. Ilunga no marinas. Chino jamune mbele. Chine mineno. Mbele mitimro udare. Emeyoko. To wan wawacha koro. In kineno.
Ka wawach marach, luongo e correctwa, kata inyalo correctwa e comment ka. Thank you so much. Let us meet next time.